to teach all our children. Tunaelewana jameni? Jagoro maduong' mar Kupete bade ma Kisumu George Osura ogolo chika mondo mi ogolo jopuonj duto mag skund sekondar ma Nyangoto mantiere e sub-county ma Muhoroni ma ibiro tok moko kuom jonyuol monjo jopuonj mag skundno kalure kod duoko marach ma nyicha ne giyudo mar penj mar KCSE. Osura wacho ni jopuonj go biro mana dok e skul kata skundno ka piny owacho osesingo mar miyogi arita makare. Koro gimotimore ni wan kaka jopuonj kendo kaka jotend jopuonj rachnwa kabisa kendo wakwayo TSC ni jopuonjego mantie Nyangoto gin jopuonje 9 mondik gi sirikal miluongo ni Teacher Service Commission. Wa demand kawuono ni jopuonjego ok dog e skul kanyo, kendo wakwa TSC wanyisoge ni jopuonje nyaka bed ni tero e skunde mamoko mok Nyangoto, nikech kama oseyanyo japuonj ok wagen ni japuonj chak dok puonjo kanyo. Mar ariyo, wakwayo polise gi jomotelo ne kwe mondo okaw gini kamargi mondo gi make sure ni joma nyotimo gima kama omaki mayalgi ma gibed punished, migi kum moromore kodgi. Nikech ka wawe wach ni tanyu daer mar nyisou ni odhi medo timore kuonde mang'eny kabisa. Gini nyocha osechako timore Migori, to ni wen kiwinjo Migori tiweni koro ok odhi timore Kisumu. Koro sani kochako timore Kisumu, kendo sama wuoye kodi ni an gi intel ni jo-Muhoroni kendo sidho achiel mwawuoye ni akia ni chief gi en ng'a odono ng'eya ni chief mondo nyiswa gimotimo kanyo. Sidho achiel mwawuoye ni Obumba Secondary School be chano ng'anyo wuok tich manyien. Osura wacho ni gidwaro ni mondo mi duol mandiko jopuonje tich mano TSC mondo mi dar jopuonj go skundno kendo tero gi skunde ma bende ginyalo tiye maonge luoro moro amora. Omedo ni jonyuol onego ti machiegni gi jopuonj ka gidwaro duoko makare. Odiochieng' ni jopuonje wa mang'eny nogo mohinyore gi jogweng', kendo chieng'no nitie polise 6 kanyo ero ka gik makamage timore. Koro ka jopuonj inyalo go e mbele nyithindo magipuonjo, ka jogweng' wacho ni nyithindo ok okalo penj e KCSE manyo bedo ma notim 2025 manyo gol duoko ne igani. Aparo ni jonyuol masidho kendo ma e Kenya mangima onego ng'e maber ni duoko maber ok yud odiochieng' achiel. En gima ichako losi odiochieng' ma nyathi obedo admitted e school, to kendo janyuol nyaka ng'e result ma nyathi pile ka pile, kendo nyaka